Ramogi juang machiegni kendo e chendo ni mar rameny piny koroto wadhie pau tuke. Obunga FC, Plateau Queens, St. Peter's Wagai Mixed, Victoria Sports Academy, Awendo Academy, Agenga Girls, Nyaguku FC kachiel gi Kisii Queens. Duto ong'ado tiko mar yore tugo kare tuke mag Chapa Dimba e gwenge Manyanza makore biro bagi alap Moi Stadium e county ma Kisumu. Tim mar Awendo Academy mawuok e county wa Migori nong'ado tiko bang' yudo points 2 ka tim mar Nyaguka FC mawuok e county ma Nyamira bende noyudo points 2. St. Peter's Wagai mawuok e county ma Siaya kachiel gi Obunga FC mawuok Kisumu bende nong'ado tiko gi points 4 tim ka tim. E kidieny mar nyiri Agenga Girls mawuok e county ma Migori kachiel gi Kisii Queens mawuok e county ma Kisii duto noyudo points 4 tim ka tim, ka Plateau Queens mawuok e county ma Kisumu noyudo points 6. VSA Girls mawuok e county ma Siaya noyudo points 3. Tuke mag gwenge Manyanza biro bagi tarik 30 gi tarik 1.